biro tichaki penjo the treasury. Erokamano. Enre mar bunge gima nyote moreni kosenre mar nga. Iwinjo VOJ. Kaka jazimio. Abiro puonjo Ken kaka iloso budget. Chal no kia. Budget process chakore tarik 30 dwe mar 8 igecha. Kadhi nyaka gi submit dwe mar 4 kamana kama nyaka koro dwe mar 6 kisome. To nitiere gima control of budget chik momiye e katiba. Article 228 wacho ni bang quarter ka quarter to golo report ne Senate to gi National Assembly kaka budget bedo implemented. To be control of budget chik wacho ni ya oversee implementation in national gi county. Kaluwore kaka pesa igolo a consolidated fund to gi equalization fund to gi revenue fund. 204 206 207. Yes, mane kaka ginotimore. To kane control of budget of the mbele NADCO to wacho ni en pesa ne kong'iyo budget etije kaka mawachogo to neno ka pesa cha ose med nyadide to en moyudo cha mana machiel chande. To penjo ni pesa gi dhi kanye. Tiende ni nitie gima iluongo ni corruption sani ok en systematic. En koro gima jokisungo ni systemic. Tiende ni en ei gicha ndi. Koro mae kaka jogi kwalo pesa sirkal. En makosa mar treasury. Nekech kade wan gi time da teri process ka kiloso budget. To sama pesa usebiro to gicho ilongo ni budget estimate. To tergi National Assembly to give it approved to appropriation bill of ogol. To gicha ng'iyo maler onge gikaka. To koro nitiere comment ma CS Treasury nyaka give from the treasury to the National Assembly. Approve final and National Assembly. To kadi poni National Treasury no kotero comment in National Assembly for approval. To en rem mar National Treasury ok mar Parliament. Iwinja. Kore mo wacho niya. King'iyo kaka jogi timo. Budget mano kaloni. Ne en budget mano kelo kokain Yes. Principle of public finance, aluwa mag weche pesa mag sirkal, wacho ni pesa oganda, wacho ni nitiere prudent use, tieni weche pesa oganda nyaka tigo e yo maler, e yo ma accountable. To kani ng'iyo joma ne penjo weche budget ni, no penjo weche mang'eny, kata ma titero kanya, ma titimo nango, to jo UDA gi no kelo ko, magi maler. An gima wacho, katieko. Weche ma control of budget osegoloka. Mang'eny biro wuok ka auditor general koro golo report ne mogolo gacha. Nekech jo oken auditor general control budget kende ma pesa ne medo. King'iyo president pesa ne medo. King'iyo deputy pesa ne medo. To pesa gi state officers ma jodongo ka. Erokamano.